Dr. Zipio Koth ma ilongoni Chuny Onagi TV adundo jaluo. Stay tuned. En okinyi majaber nyakor magajwang' machako romo kendo dichieng' makawuono ka bendo agoero kamando ng'anya ne obongo nyakalaga nyasama bendo miya kinde to chako mi kinde motimo nwang'uono machako romo dichieng' makawuono akaw thuolo makende mar rwaki Chuny Onagi TV kama bende koro wadachaka chenro mar romo gokinyi kawuono nyakor magajwang' ni pile ka pile chakre wuok tich nyaka tich abich saa 3 nyaka saa 4 wakelone kata chenro mar Onagi kod Owala kama bende wang'eyo to oganda kata mana nyonagi osebedo kago okenge machalo nade nyakor magajwang' makaw thuolo makende mar rwaki kabende kawuono an kande kachiel kod nyadendi Judy Odondi mabende en kanyo jatelo mar The Golden Step CBO nyadendi mabende osebedo ka tiyo matek nyakor magajwang' kendo osebedo ka tije mabende tiyo okelo kacha ber mathoth kabisa ne oganda mabende koro odak e alwora ma Kisumu kachiel kod alwora ma boma ma Kisumu kanyo nyakor magajwang' makaw thuolo makende mondo mi arwaki chenro ni nikech kawuono wan kan bende gi nyadendi pile nyalo wacho ni mara ida kwa kele nyadendi kawuono wan kan gi nyadendi mabende nyaluo matiyo matek kama tayo chenro en Steve James Nyakwanyoronyi 1 tarik 21 dwe mar 8 higa 2025 saa en kacha 3:10 pago chiko nyakor magajwang' makaw thuolo makende mondo mi arwaki kendo wachaka gi sani arwaki. Erokamano Steve. Ichiwo nade? Achiwo maber to in. Amba ichiwo maber kabisa. Kamano. Aneno ka piny ng'ich. Yeah. Kapok wachako to ada mondo miyo ma kamera mari mosna nyionagi kachiel kod wuto nagi nikech ma iluongo ni Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wacho gima bende mulo adundo ne tenyiswa ni koro Judy Odondi en nyakanye. Amoso ute nyionagi gi jawuot Onagi an nyinga Judy Odondi kaka Steve osewachono an nyarasembo to an nyarasembo modak Migori to kuom sani tadak Kisumu ka. Aha. Nyarasembo modak Migori. Kamano. Asembo kokise. Asembo kochola. Asembo kochola. Asembo kanyo ma ne wan kacha gire gi Kabasele bende nowero thum kacha mar Ura Ogola. Noluongo kacha gimone Asembo kokise kacha. Kamano. Koro wadachaka. Yeah. To wadachako gi ngiro moro ka. Wadhi e piny Onagi kacha wayudo ka bende koro ndalo mathoth ne iyudo ka joluo ne riembo dhiang'. Inyalo bedo gi dhok kata kul mari lakini ikaw kata diendi moro tiriembo na ng'ato, ikaw kata dhiangi moro timiyo ng'ato mondo oritni. Koro ne gibiro gi ngero moro ne wacho niya, dhera riemba inyiedho ting'iyo rangach. Dhera riemba inyiedho ting'iyo rangach. Ngero no isewinje? Ngero na asewinje kata ni dhera riemba ok mari. Dhera riemba ok mari. Kamano. Yeah. Oulo nang'o? En gimoriembi en gima ng'ato omiyi ni ritne to sa asaya ma onyalo chiwo to onyalo kawe. Onyalo amua ni koro use kata ka in janyiedho chai isebedo ki iwinjo ber mar madho chak to chieng' moro chiwo nyisi ni koro kawuono adhi uso dhiang' cha kata tere ka ng'ane. Atere ka ng'ane. Koro ing'eni ka in kode to jo dhongere wacho ni enjoy while it lasts. Ikia ni obo kawe sadi nikech ok en mari. Koro nyaka inyiedh kitang' nikech onyalo kawe sa asaya. Onyalo kawe sa asaya. Kamano. In literal example ka koro inyalo puonjo jalo bende koro neno chiro machalo koda kama ngero ni nyalo puonjo wang'we e ngima masani.
Koro e ngima masani an kaka field masetie niendi ang'eni ka wadhi medo twak adhi nyisou mang'eny kuom kuonde masetie gi gik masetimo. Ang'eyo ni waduto wang'eyo ni e dwe mar adek ker ma Amerika Trump nochiewo chieng' moro to wacho ni stop work order obed implemented. Koro kane stop work order obedo implemented ne waneno kaka nobet. Wasebedo ka watiyo, wayudo yedhe, wayudo gik mang'eny. Aparo ni waduto ne wang'eyo gima notimore. Mano gik kama wiwa nowil. Wang'eyo ni aboyudo. Iyudo kata ka seche moko e ngimana abeda moro ma ok aritora maber nikech ang'e ni yath donge nitiere adhi mana muonyo yath ok tek. To ka chieng' moro ichiewo tiyudo ni koro yadhni onge, tijni onge, nyathini ok nyal dhi skul. Mane ka wang'i chiewo ni kare maendi nok mara. Trump okawo dhere. Koro wadong' kendwa wang'iyo ni to koro wadwa chako nade. Kamano. Erokamano, kara road tiyo maber. Koro Madam Judy Odondi ka bende koro wachaka ne janeno mabende koro ne chono machalo koda kama ndi wan kande kachiel koda nyadendi Judy mabende en kacha jatelo no mar Golden CBO wadago mbaka ni to chalo nade nyiso ni mokwongo define wa ni Golden CBO ni en ang'o? Erokamano. Koro Golden Step CBO mokwongo the word golden wang'eyo ni gi dholuo Steve Golden ang'o? Mula. Koro mula en gima ogen. Ka in gi mula ting'eyo ni in gi pesa. Koro ne wagolo nying ni kuom gima wageno. En ni koro step en okang' ma ng'ato kawo. Kachako wuotho tachako gi okang' mokwongo tadhi e mar ariyo kamano. Koro wan okang' ma wadwa kawo e ngimawa, e tije ma watimo, en okang' ma wakawo ma wageno, madhi kelo lokruok e kit ngimana, e kit ngima jok ma watiyo godo gi jok ma be watudore godo e kar tich. Kamano. Paro ni nobiro nade mondo mi koro ne chak Golden Step CBO ne? Koro paro ni nobiro nikech an kawuoyo kuom an abiro wacho ni asetiyo kuonde mang'eny. Ine wuon Golden Step. An e founder. Ine founder. To watiyo gi jowetena. Winji. Yes. Koro paro ni nobiro na tariwora gi jowetena ma waneno ka en gima wanyalo chako mondo wakel lokruok e ngima jowetewa. Koro paro ni nobiro na nikech asetiyo kuonde mang'eny, asetiyo gi organizations mang'eny. Ka ndugu cha pok nokawo dhere. Koro asetiyo gi organizations machalo ICAP, mano ne international, asetiyo gi CHEB Kenya, asetiyo gi PATH gi mamoko goeko be. Koro e kama natiye niendi, wayudo ka seche moko e healthcare. Especially HIV care and treatment. Wayudo ka nentiere jok mane nigi challenges mang'eny. Yudo ka nyathi nigi shida kata mar obiro kawo yath, to yath mobiro kawo niendi mondo chopi moyud kata mana thieth ne ok bed mayot. Nikech samoro owuotho, ochopo osiptal, nyathi ool to denyo makoro kati timo counseling kati wuoyo kode. Ineno ka onge gima ikonyo. Koro mawacho ni to yes, wachiwo yath. To yadhni endi samoro kochopo ool, samoro bodenyo makata gimochamo onge. Kochopo to yadhni ok otimo nade? Ok omuonyo. Koro mane wachako paro ni to wanyalo timo nade? En kendo ka ichiwo yath seche moko ok ibi ni ng'ato donjo timiye yath to dhi nyalo penje ni to idhi nade dala. Uchal nade dala, ng'ato nyisi kata ni an kata skul na wedhi nikech waonge pesa, nyathi kich adak gi dawa mabe oti ma ok nyal. Mabe samoro ka ne madhi chaka uso avocado koka yud gimoro ma wanyalo chamo dala. Koro waneno ni kata wakonyo gie osiptal ka, to nitiere mang'eny ma pod wanyalo timo be e gwenge kuma wadake. Koro kamane kaka ne wachako matin, wawuoyo gosiepewa, wayudo pesa matin, wamiyo gi fare gidhi dala. Kose dhi dala. Gini uchako karang'o? Maendi wachako e higa mar 2016, 2016. Osegwaro. Koro wan gi success stories mang'eny ma wasebedo godo ma nomiyo koro wacho ni gini kare we can start big. Anyalo paro ka gimoro nopuonja bolruok, humility. Natiyo
osiptende mang'eny e counties mang'eny. Koro iyudo ka onego abed ka. Nitiyo kaka onagi dwang'io ni to kara nyadendi Judy nitie e migao mane? Natie e migao mar HIV care and treatment, especially kar ma watemo mondo wati gi mine mondo mine man gi kute mag ayaki, kata obedo ni en gi kute mag ayaki to nyathi to nyuol maonge gi kute. Koro ne watemo puonjogi, watimo negi be hocho nikech sama dhi an gi apek, koka dhi be achaka fwenyo ni kare kama pek ni endi ayaki be an godo. Koro iyudo ka ng'ato nigi shida mang'eny gi paro mang'eny ma seche moko kata yadhi notimo nade ok omuony. Koro osiptende gi eki nitiere mine moyier ma osedhi through adak gi kute to nasenyuol, either nyuolo nyathi kaka notimna hocho manyuolo nyathi ma koro onge gi kute. Koro wakawogi mondo gikonywa mondo gihonwa mine ma yudo chandruok aila gi hiko biro osiptal. And kane mine gi ikawo, iluongo gi ni mentor mothers, tek ni nyalo ndiko, inyalo somo, inyalo wacho kisungu matin, inyandiko godo report. Koro nok gini chope e klas adi. Koro chieng' moro kadhi ne ntiere nyako moro e osiptal ma okada luongo, mama manotimo tich maber kabisa, ma osiptal no koro nokalim mang'eny nikech ang'eyo ni an gi ng'at mong'e tich. Kadwaro report ayudo, to kata ka osetimo counseling to kaluwo bang' ng'at moyo ni endi tayudo ka onge gimonego amedi. Koro chieng' moro kadhi tayudo ka oywak, tapenje ni tang'o motimre, ni un jok mosomo gi seche moko uchaji. To seche moko michaya ma jogi ochaya noyudo kochwanyore gi jathieth moro. Sami chaya ni endi to be inya yudo kata ni form 4 to be nakalo moloi. Tapenje ni kari chope form 4 ni yudang'o, ni nayudo B+. Ni yudo B+ adieri? Kiwacha adieri to kare gimitim, next week aduogo tadwa neno results gi okelo. Igombo ni mondo itim ang'o? Ni an agombo mana ni mondo abed nurse. Koro ka inawacho ni nyako mosebedo katiyo tich ma seche moko ywecho ni kare nokala kala penj kama. Achako wuoyo gosiepena moko. Nyako ni apply KMTC moyudo. Nodonjo 2016, mane 2016 mana wachako masani, she's a senior nurse. Wow. Kama intiere. Koro e process ni endi wasebedo ka an katudora gosiepena, wasepuonjo nurses adek. Makata sani nurses adek ma successful. Wow. Sani wan gimoro mane wajao, anyalo tango ni WhatsApp group ayaw mano yudo ka golden steps nitie to pok wa register to wan gosiepe ma watiyo go makonyo. Koro kaka KMTC sani school fee en gimoro siling 40,000 e semester, to gin gi try semester. Koro amanyo osiepe ga 40 to waloso WhatsApp group. Koro ananyiso gimana ni gimikonya gode higa en mana 3,000. 3,000 ni boke 100. Semester mokwongo 100,000. Mar ariyo kamano. Ka gik to yudo ka wan ga 40,000. Donge nyako ni this school masani endi next semester otieko. Koro mae mano encourage ama wacho ni kare gini nyalore, we can enlarge this. Nikech kata Steve insani endi kata joma chuo ineno ka tinde uweroru kabisa. Afroni ni ang'eni kidhi tiluoko nigo maler. Gi shampoo, timo facial, itimo pedicure gi manicure. Mano kidhi to pesa di kama. Mano gikaw ni 800 ka joma kaw ni matin. Ka ng'a kaw matin okaw 100. Koro ka kwai 100 kende e dweche adek. Dogineno kise puonjo ng'ato. Koro e group wani yudo ka in gi story minyalo wacho ni puonjo ng'ato tipuonje gi siling 9,000 higa. Ya koro mae mane waneno mawacho ni gini nyalore. Koro wasebedo gi such stories, wasebedo ka wagedo ne ji, wasebedo ka watero nyithindo school kamano, ma we have a lot of success stories. That is why we started ni koro we wakete mondo bed CBO mondo koro wane kaka wakonyo onagi, nikech mana kaka ne wawacho chien stop work order cha. Iyudo ka nyithindo mang'eny nowe dhi school, jo mang'eny tije gi norumo. Koro wacho ni can we be independent mondo wawe this donor dependency. Gini nyalore ka wamako lwetwa ng'ato ka ng'ato to wakonyore. Anyalo bedo ni agombo konyo taonge gi pesa mang'eny madwa konyo godo cha. But siling 5,000 ni, deneno ka siling 9,000 osemiyo ng'ato bedo nas. Siling 5,000 ni kagole, anyalo mako lwet ng'ato takonyo. Koro mane momiyo ne wachako ni
wachak temo, wawuotho matin gosiepewa e Golden Steps, CBO, to kendo waseneno ka koro wasedhi maber. Okay. Erokamano. Golden Step gi sani nikech koro like sani msingi magu gin mag like pillars mag mabende koro ubedo identified. Yeah, koro pillars wa mokwongo health. Yeah, I'm a healthcare provider and nurse by profession, but setimo be public health, koro asebedo mang'eny e field mar public health. Koro health ka wakonyo both korka osiptal e facility level kendo gi e gwenge. Koro wan watiyo mang'eny gi e gweng' mondo wane kaka wakonyo ji. Nitie cases ma wakonyo ma bedo referred to the hospital. Seche moko be kidhi osiptal to sethiedhi to duoki dala kaka jok man gi terminal illnesses pod irudo wa e gwenge kanyo, wadhi mbele gi gik machalo counseling. Koro mano be wantiere gi gender. Bang' mano wan gi gender based violence. Koro gender based violence niendi wakonyo e geng'o gender based violence, and be ka wayudo ng'at ma be oroch ratiche be waneno kaka wakonyo, waneno ni onego idhi osiptal, bang' osiptal be wanyisi, watiegi kaka onego itim mondo ratichi niendi kik roch kendo yud hakini. Mar adek wan gi youth empowerment. Koro youth empowerment kaendi gima watimo en ni wan gi tiegruok mar youth. Achiel kuom gik ma watimo en kaka wan gi computer lessons ma wamiyo ji. Wan gi jok ma itimonegi beauty technology kaka loso kok gi loso yie wich. Wantiere gi jok mipuonjo baking. Koro ng'ate ma yiero ni anto adwa ni puonja ma nyaka kata sign language be wan godo mipuonjo. To wang'eyo ni gir nono seche moko ng'ato ok nyal kawe ma serious. Yeah. Koro tiegruok nendi odhi kuom dweche adek. E dweche adek gieki wan wakwayo mana siling 2,000 kende mar commitment. Nikech donge japuonj be nyaka ang' yude fare modhi godo tich. Yeah, kamano. Gi pi moro momodho bang' puonjo. But kata ka idhi e town king'iyo kata nadwa timo computer packages for 3 months, idhi yudo ka pesa madhi chulo no ng'eny kabisa. But kaendi to koro en subsidized nikech watiyo e community kendo wadwa ni mondo wagerre ki wan wawegi. Kamano. Ma the Golden Step CBO ni sani omako lach maruromo monade kose utiyo kanye? Yeah, koro Golden Steps kaka one group of CBOs mang'eny ma watiyo kanyakla. Mother CBO iluongo ni Nyalenda Young Turks. Nyalenda Young Turks. Yeah, koro kund ma Nyalenda Young Turks tiye kaka sani endi wantie gi Seme, wan Kisumu Central, Kisumu East, mago kunde ma watie. Yes. Yeah, koro ofiswa to nitiere Kasagam Police Station. Kata classes goeko jok manyalo bedo gi interest wan Kasagam Police Station, mane tok youth center kanyo endo wayude services goeko. Ma ka ng'ato dwaro limo uto kanyo mobire? Kanyo wantiere Kasagam. Erokamano. Kiwacho ka pillars adek, wan kacha gi thieth, wan kacha gi gender, to wan kacha bende gi youth empowerment. Agombo mondo wagoyane mbaka pillar achiel ma bende koro nochako ni mar thieth, ni ere kaka bende un kaka the Golden Step CBO uneno ni thieth jo community kata jok mobendo dak alwora no oyudo thieth makare? Yeah, koro gima watimo en ni as the community, as much as an jathieth, to ok anyal dhi e community machak thietho. Watiyo gi migawo mar health. Ma an ka seche moko wadhi walimo beneficiaries wato ayudo ka ng'ato tuo. Migawo mar health sani otimo maber kabisa nikech wan gi community health volunteers mabe nitiere thieth moko magitimo kata ng'ato kodhi osiptal kaka thiedho malaria, chiwo yedhe mag njofni, magoeko gichiwo. Koro watiyo kanyakla kodgi. Maka dhi tayudo ka kawuono adhi e ot namba A tayudo ka odni endi nitie nyathi matuo, anyalo tudora gi community health volunteer makanyo mondo ne kaka gitimo ang'owa, ka en thieth minyal time kanyo kata ka gidhi osiptal. Machielo ma watimo en ni jok ma watiyo godo grube ma wan godo, wasejiwogi kabisa nikech wach mar beda ni koro wan wadwa mana depend on jok makonyo wasate ok ber kendo ok yot. Koro wasebedo ka wajiwogi kabisa ma jogo ma tiyo godo te osenroll e SHA. Koro ka an gi SHA ing'eni an gi chir, ok abi bet e ot aling' ni atuo aonge gi pesa.
To Shama giwacho ni ok tini, un utiyo kode nade? Shatiyo osiptende kata an asebedo beneficiary kata last week nyocha atiyo gi SHA. Yeah. Ma jok mago SHA ne inyalo nyisogi nang'o? An anyalo jiwo ji ni wati gi SHA nikech anyalo paro kata nitiere achiel kuomwa mane tuo to ne pok o update SHA ne. To gima gitimo maber manyalo wacho ni kachule sani tadhi osiptal tayudo thieth. Yeah. Ma ok giket ni kapod adarito nyaka kia dweche 6 kama chon ka. Yeah, aseneno ng'at mochudo sani tek ni chule higa te tiyudo thieth makare. Koro mago be wa encourage ji. Koro korka health kaendi be watemo wuoyo gi jowetewa seche ma waromo. Ang'e ni nitiere jok ma kodhi osiptal, osiptende tiyo matek kabisa kendo gitimo health education minya nyisi ni ng'ato onego cham ma, ng'ato onego tim ma, otim ma endi ka geng'o tuoche. Koro wambe seche ma wantiere meetings wawinjore kendo wawuoyo, watimo health education nikech kata mana kar chiemo kokichiem maber, chiemo makare. Chiemo maber ok amaanisha ni nyaka icham ring'o gi gweno, to chiemo makare miyudo madini te marin gi vitamins, proteins gi carbohydrates, iyudo ka igeng'o kata tuoche moko. Koro iyudo ka wa encourage kata mana jowa mondo bed gi modern farming. So in modern farming gima watimo en ni kitchen garden wa encourage gi mondo wabed godo. Ka an galot kit alode mopogore opogore, apidho gwenda moro. Ma gigi umiyogi. Ing'eni Madam Judy nitiere encouragement. Encourage gi mondo gibed godo, but do you empower gi mondo gibed kodgi? We empower them and we have a number of them maka wanyalo limo tidhi yudo ka gin gi kitchen garden. Yes, nikech anyalo bedo ni an gi space takia kaka timo. Anyalo bedo ni an gi kodhi. CBOs moko mwase unono mang'eny giyudo ka bende gitimo, giwacho ni watimo empowerment. Yeah. Koro en kalam gi board. Ipuonji makang'e ya kati nyisi mbona koro dhiuru tem gi mopuonji lakini ok omigi empowerment. Wan kilimo wa tidhi yudo kata kamana e kar ofis wa kanyo. Kar ofis ukanyo. Idhi yudo ka waloso puothe matindo tindo. Ma wakete alode gieki. To kit alode gieki be wa encourage jowete wa mani kidok e gweng'. Ing'eni koro be. Koro uchiwo kodhi. Yes. Wachiwo kodhi to kendo again, ing'eni wantiere gi activities mang'eny kaka table banking. Ing'eni gimimiya mana kaka nasenyisi cha. Ok abineno value ne. To gima tiyonde mondo ayudi, abiro rito maber. Koro kasetimo table banking ma yudo loan na, donga nyalo nyiewo kothe tadhi apidho tachaka konyogo nyawadwa be. Koro emiyudo ka gweno ni bentiere kaendi an gi tong'. Seche moko ka an gi tong' ni endi be wapuonji ni tong' achiel sani siling' 15 donge. Anya bedo gi paro moro ni tong' ni kadhi ause siling' 15 oroma mandas 3. Amadh gi strum. To wanto wadhi nyisi ni alodi chaki chamo gi tong' achiel ni endi gi kuon timodho. Kati dhi town koro nyaka ang' odhiambo. Ilong' ano chamo mandas 3 ka. Koro health ma watimo ken mana thieth kende, to wapuonjore be kaka wanyalo dago ngima maber ma wageng'o godo tuoche e dendwa kapok wachopo osiptal. Kamano. Ada penjo moro achiel kat wadhi break. Nitiere gigo man bende wacho ni weche thieth kandi udil nyaka gi jogo mabende koro odak achiel kod kute mag ayaki. To ma en tuo moro mabende oganda mathoth ok odwa yangore ni gimbe gin gi tuo machalo koda kamano. Kodo ka bende koro iluongo ni concordant and discordant. Kamano. Koro do ka koro ng'at achiel nigi tuo ni to partner ne moro. Seche moko partner ong'e ni en to kodwa ni partner ne chotimre nade. Ong'e. Ilia machalo koda kamano okony. Koro mana iwacho maber kendo cases aila go ging'eny, to iyudo ka seche moko kane man kode to wadwa onge godo to samora linga gombo ni embo yude. Mondo wachalre. Mondo i blame. Koro ka wasechalore to koro ing'eni do blame nyawadu. But ing'eni sani endi kaka ntiere hocho mitimo maber mang'eny kendo amor ahinya ni tiegruok osetim mang'eny. An adonje field ni endi katin tayudo ka tiegruok dhi mbele. Otiega kendo jok moa chien nambe pod tiegore. Kendo gima ber en ni gima opuonja kuom ayaki Kenya ka. En gima nitie Tanzania, en gima mamiyo kata ka wuoyo kode to iye wang'. Iye wang'. Koro awacho ni Steve kama chopeni. Imbe inyalo temo wane ka wanyalo konyo sipo ni endi. Tiyudo ka seche moko be ka rifae to